Erokamano ahinya Mama Jael Mbogo kuom rwakowa e odi kendo kawuono. Wachako higa, wane higa manyien. Mokwongo kapok wachako twak, wang' awach ni happy birthday nikech January eko karumo. Ana bende awacho ni happy birthday. Kuri kanonyuolwa odiochieng' achiel. What a coincidence. Bende janeno marwa Jael Mbogo onyuol tarik 11 dwe mokwongo higni 92 chien. Abende onyuola tarik 11 dwe mokwongo higni mokalo chien. Koro to wan Jael waduto te. Koro happy birthday ne wan. Ne wan. Erokamano ahinya. Apuoyo Nyasaye kuom miya thuolo kendo mondo warom. Kendo aduoko erokamano ni Joramogi kuom tich maber matek motimo. Wan kod sunga to kod mor ka waromo kodu. Erokamano. Oda ka yaudhra kach malach ka nitie wach mo matin mwanyalo ngeko to udonje sa asaya. Erokamano kuom rwakowa. Mana kaka wangeko wechego. Sani koka wan e dwe mokwongo. To waneno ka kwan mine ma bende inego. Gino ma bende jodho ngere luongo ni femicide. Podi kwana. Higa mokalo kwano pod ne ni malo kabisa. Ka ji ne ywak. Pachie wach ni en ang'o? Wach ni en wach mapek. Momako nyithindwa matindo to kota gi jonyuol. To maduong' ahinya en mine. Ting'o nyathi dweche 9 iyi ka ber ni duto gi sunga ni duto rumo. Ionge kata figa moro minyalo yangri kode dier ji nikech irito nyathi. Emomiyo nyathi en musingi maduong' e nation, yani e piny mora mora madwaro dongruok. Wan kota kod young people matiende ni rawere machiegni chopo mana kata koriwa kota gi joma mon wan over 80%. Modong' mamoko go gin chokoro madongo. To mae e kamiyo Kenya bedo gi hope. Obedo gi geno. Ne en piny madongore. Mabro dhi nyime bedo momew bedo kod ngima maber ni nyithindwa kota gi mondwa kota gi chuwa duto. To sama wang'iyo bende gi kwani duto te. Wasewinjo wach mar mine ma bende nego. Research moro manotim, nonro moro motim mana nyocha wacho ni joma gidak go, chuogi kata osiepegi ema thothne thoro nego mon. Nekni oagi kanya, ang'o miyo omedore kama? An awinjo malit ahinya ka winjo ka ng'ato mogoli dalau kin nyako. Ogoli kijaber, thunde ni duto chung', ng'oti ochung' maber, inyiero kode. To chopo dakika matin to ka opango ng'adi kodo. Mane ne tim mane okwan kodo kata matin. Mamano ok en ujaluo. Jaluo nene ka nitie wachie kind jomokendore ariyo. To wade nene nitie. Emomiyo kinde duto kane nyako dhi tedo. Titimo dwar malach mabor matamre gi nono. Waluongo ni jatelo. En ema odhi otimo nonro kumi dwa dhi tedeno kendo obiro duoko koni gi koni. Ochiwo ler ma dalau ni jokocha to kod kaka idongo kaka ong'eyi. Obendo ong'e ka kijana madwaro mondo ubed kodeno. Obiro koni to ochiwo ni jomadongo. Dala ka ng'ane manyako ni koro adwaro mondo waterie. En dala mokwe mos. En dala mobet kama. Ok gi jojuogi. Ok gi jonawi. Ok gin jonek. Ok gin jokuoge. Bende ogisewang'o od ng'ato. Mago duto timbe mane joluo kwedo. Dala mantie mong'e ni jajuok nitie an odwar na nyako ma aka jajuok. To ki aka kama ji ok idu thurwa waluongo ni ki ae dala ma Muhola. Muhola en dala ma onge juok to onge kwiri to onge gimora mora. Dala maler ma ji odakie ngima maber. Mano nyako midwaro ne kama odhi tede maber. To ka nitie thuolo ni nitie winjruok marach e kind ji ariyogi. To jodongo bedo piny. Nyako
ikawo giki itweyo tidok ir thuru jonyuolu. To ng'ani iluonge, obiro gi wuon mare madire kata wuon mare wuon, obiro kod owadgi to kod kata wai mare. To gibet piny tinyise ketho mokethoni. Isieme. E dalau ka ibet kod jonyuolni. Nikech isenyisogi ni ng'ama ne utera ireni to thago chunya kama. To kikine ka tinende ji rome River Road. To ji kwanyore ni kuro. Warade town, gik moko rume town. Gik moko ruto rume town. Mana achiel. Ng'ani idak kode ka inyuolo kode nyithindo 4, 5 to kia kata thuru. Mago nene ok nyal timore ngima machon. To mang'e momiyo nene wan kota kod protection, yani ne osirwa malach ahinya. Ja community midhi ire osiri, oganda midhi donjo irgi. Yuoche ni, waye ni, jonyuolne tuto ruaki e dalagi. Obendo ruake kako ruaki no thuru. Kobiro to awuon ng'ano biro. In ng'at midenda denda ng'ama or. Mamaro kabiro to leng'ore aleng'a. Wuotho ok nyal chomi tir. To sani wan kota gi breakdown. Gik moko odhinwa pangla. Magi duto biro okethore nikech wach mari ginene awach ni wach mar pon manyien. Mwarwako e kindwa kod ngimawa kaka joluo. To madhi wacho ni pon masani ema dibed ni kelo nek mag bende wawach ni omedore. Mae ngima mantiere sani wane 2025. Ang'o minyal tim? Kae weche go pek. Weche go pek. Ana kaka bet woko ka. Tajaluo gitiende. Asomo gigo malit. Tawinjo malit ka neno kaka jitimore. Wase wito timbewa kitwa gi timbewa. Ka nyalore joluo ma jotelo. Miketo ni jodong luo. Wakeini. Obed piny one kaka inyalo kelo konyruok e oganda wakata e Kenya mangima. To kaduoge wach mar tho mar jomamon sani en gi yore ariyo. Yo mar achiel en dak marach to kod midhiero to kod dhier. Yo mar ariyo ohala nitie miloko kod dend mondwa kota kod nyithindwa. Ohala no ema jogi okoyie lose kata dichiel. To nyaka dwar yo miloso kode wach mar ohala mar internal organs. Fundi mag del. Fuonde mag dhano. Manyiso ni nikech thothne joma yudo ka otong'e fundi moko bende koro mago nene onge ga ni ng'ato nyalo tho tiike ka wiye onge. Nene ok inyal yudo ni dhako tho to otho gi thuno achiel to neno Nyasaye omiye ariyo. To gi onge kuma giweyo kata wange ni duti godi golo. Magi gin jogo matimo hala. Mamano en group achiel makoro much more dangerous than even mana lose mar tercha. So mar mon e Kenya mangima nyaka tim gimoro mondo stop immediately. To kotamore wan joma mon wan kod teko ma stop over 1 week. You know how? Manene President machon Moi otweyo Koigi Wamwere gi jomoko. Detained without trial. Higini. Mon ne wawuok bwadhio Uhuru Park bwanindo kanyo jumba 2. Ma ok wadog udi. Onge luoko sadi dichuo. Onge tedone. Onge tedone. Nyithindo be wawe kodo kanyo. Ma en koro ne kako bedo kod tije to bende dhi nyime. Iwinya. Boy no dhi bogonyo Koigi. Bang' higni 3 ogonygi giduto. Nikech wuon notho to tame biro yiko wuon mare. Sani sa ochopo. Manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To wanyalo timo sit in. Wadhi adhia to wabet piny to warie tiende wakanyo. Chiemo waseloso kaka biro nwa papo kanyo. To wanindo oko kanyo. Ok wadog mier. Gi juma achiel Ruto biro winjo ginene wachno.
nikech en men commander in chief mar all armed forces. Security mar Kenya ni toke to ni wiye to ni chuni ni kuome. Ma wan wang'eyo ni en ema nyaka wuog oko mogore kod joma mako mon kanego ka bambo ka timore kod onadi gi bugino stop. To koko nyal timo kamano to abiro assume no bendo ng'eyo to gin part and parcel ma joma eliminate mon. Ing'en obo wacho niya ni ntiere put molosi ma bende oyang mana nyocha. Komiti mano yier mondo ng'iane orangane kata non wach nek mar joma mine ni. Dibed ni en achiel kuom committees mathoth ma sirikal chuogo ga tonge gima timo. To mose chuog mokwongo notimang'o. Kata mana cases mag jomosenego. Baby pendo pod wach ni ohang nyaka sani. Wan gi courts, wan kod everything. Kenyan kod gik moko temo nego bed gadiera marito ngimawa. Yadwa ni wuoge sirikal e wach mar nek joma mine. Nek joma mine to nitie nyao koka sirikal. Sirikal emwa ywakne. Sirikal nyaka waywagne. Nikech ka nitie ng'ato biro kawo nyari onego to nitie nyao koka dwarogi. To nitie nyao moro man kata koseyudgi to kes pod yware aywa nyaka sani. Higni gi higni. Erokamano ahinya. Wach ni mogik nyisa ni sawa oserumo. Sawa korumo to an nende pod mitna. Sawa nende rumo mapiyo nadi no yawo. Gimachielo manende dawacho. Akwayo jomamon. Tweuru leso e nungo wuog oko. Lweny mwagoyo mar rito ngima nyithindwa. Ok awach ni gin nyiri kendgi. Yawuoyi bende ikawo. Kidhi nyuol, muya michuko kod nyathi manyako kod mawuoyi onge pogruok. To ka en nyathi maneko kata en nyako kata wuoyi tibiro tho. Omiyo wawe bet gi siandawa ka nyithindwa ikawo itimo kod ohala tinego e yore ma onge kata tiendi maki lal kodo to wan mon wanindo wakwoto nindo e wi kitandni. Wakoni jatelo, wakoni leadership mar Kenya ni enough and enough. Oromo. Erokamano. Ma osenego bas. To ka onge ok bi stop to mon owuog oko. Mon emaneko go nduru kata chon to lweny dhi nyime. Ka lweny kedo to dhako goyo nduru ogos gala to gweyo. Wagweuru jowa to wawuok oko. Mondo wanyis Kenya no ok wamor. Ok wamor to ok wanyal dhi nyime kamano. Mani tich manyaka stop immediately. Erokamano. Nyaka duoke morum. Wawinji ni Kenya ka sani chakre Januari 1 nyaka sani nyiri molo 18 17 osetho. Nang'o? Mane the reason monego gimwa dwa ng'eyo ni nang'o. Nang'i nego giga. Giketho ang'o? Mane duoko mabende kata mina wach mar chuo ni negore kod mon chamacha mago duto gin gik minyalo sort out. Kaka wacho ni nitie ginene buche moko morem ka matiende ni tudruok mar jo oganda wa kod kod oganda wa in particular ombekni nyaka ride buji dok back bwachak ndiko chike mag luo kitgi gi timbegi manyien e kwa biro konyore. Erokamano. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Ang'eni sane tin lakini iseyawnwa dhodi pod obiro kendi pod obo mbaka. Duoga sayo te kata umiya thuolo kan kod wach mama chando chunya mawang'o ya tanyalo go. Samoro kanindi. Ok anyal nindo nikech apenjora penjo mang'eny motama duoko. Nikech chono kanane kata ka joluo timo gik ma tinende tin. Jaluo mondo kawo pango tongo ng'ato ne onge. Wabo manyi. Jaluo no luoro remo. Wabo manyi wan. Mano luoro no dhi kanye. Erokamano ahinya. Mano atimo nwero kamano. Abenda duoko nwero kamano ahinya kuom hera muhera kodo to kod biro ira
mondo alos kod oganda wa kaka nyaluo. Mano miya mor ahinya kawuono. Warwako kendo wagoero kamano. Mano kanyiro iluongo ni Jael Mbogo, ma bende waloso godo chakruok higani weche ma bende osebedo ahinya nek mar joma mine, wicho kwil koda kepo ma bende imako godo rowere, nek mag rowere ma bende timore pacho kendie. Owacho ni kik ubed koling', woguru oko mondo gimoro otim. Weche mag nek gi nyaka rum gi sani. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo mar Mine Wacho, iluonga ni Jael Lieta.